E neno mare, Commissioner mar IEBC Professor Abdi Gulie onyiso doho ni jalup jakom IEBC Juliana Cherera, Justus Nyang'aya, Francis Wanderi kod Irene Masit ne otemo chuno Wafula Chebukati mondo oma William Ruto ombulu maromo gana 233, 211 kaka yo mar chuno tielo mar ariyo mar yiero mar kom tend piny. Mayangore bang' commissioners ang'wen go kwedo duoko mag yiero mane oyango William Ruto kaka jatend piny moyier kagiwacho ni mago duoko mag Chebukati to ok IEBC. Professor Gulie bende owacho ni Amos Wako kod Rafael Tuju ne otemo chuno Wafula Chebukati mondo lok duoko mag yiero kaka yo mar miyo gai mar Azimio Raila Odinga loch kagisingo mar miye mich maber. Ne odok ne duoko mane ogol kod IEBC ka otielo ni IEBC ne otayo yiero ma tarik 9 e yo mar ratiro kaluwore gi chik. E kindeno, Commissioner machielo mar IEBC Francis Wanderi bende ochwalo duoko mare e doho. Wanderi pod oumo iye piny ni duoko mane oland kod Wafula Chebukati ne gin mage owuon ma ok mag IEBC. Wanderi bende okwedo neno mane ogol kod Professor Gulie ni ne gitemo chuno Wafula Chebukati mondo oma William Ruto ombulu maromo gana 233, 111. Jael buche 7 mag Supreme Court koro nigi ting' maduong' mar lero ne jopiny to en ng'awa ma wacho adiera e kind Professor Gulie, Juliana Cherera kod kweth mare. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi. E wach malite ni obila e boma ma Kisii osechako timo nonro e wi tho mar japuonjre ma grade mar 2 mane oyud ringre e altar moro e paw skundgi. Ringre nyathi ma jahigni 7 no fweny kod jowadgi mane tugo machiegni kod altar mar skundno mar St. Teresa Amasango e alwora ma Keumbu. Kaluwore kod min-gi, nyathino nowuok kadhi skul tich abich okinyi to ok nodok dala. Jafwambo marwa Crispin Otieno nigi mathoth.